magolo. Mangiso ni kineno kokete kanyo ni en bilion 18 to irito kode jooko mondo okel pesa no ero. Aya, kwa wacho wach mar tuoche ma chronic moketne gi ginene bilion 4. Sani eri tuoche ma chronic gi kimedore. Gik moko kaka tuo sukari, tuo pressure, gin tuoche ma jowani godgi to kendo gimedore. Makata na higa ka higa kidhi ng'iyo statistics to nitiere kaka namba manyon nitie higa mokalo ok namba manie ma higa ni. To thiedho sukari to gi pressure ok en pesa matin. Nikech ng'ani eri nyalo wuok gokinyi ka ongima to ka gik saa 6-7 to osebedo matuo ringo kod osiptal. Kidhi kod osiptal kacha ande nyaka timne pim. Midhi yudo ka ipime tuo sukari, idwa no pime ni to nyaroke dhi nade, idwa no pime ni to chuny miluongo ni liver dhi nade. Ya. Koro kiyudo ka ng'ando kobiro osiptal ok odhi tiyo gi less than Sh2,000 mano per visit. To ken ng'at achiel, gin ji modhuro mabiro madhi manyo ginene, madhi manyo thieth mondo thiedh gi chronic diseases gi eki. To tuoche gi eki ng'ene kinde machon chande ni wacho ni gin tuoche jomoko. Sani tuoche gi en ng'ata. Nikech dakwa bobe olokore. Iyudo kwa tiyo gi gik ma kelo tuoche gi eki. Koro ere kaka ginene bilion 4 no ero. Kwa ng'iyo kata na gwengewa. Sani gweng' ka gweng' nyaka yud ng'ata achiel ji 2 manigi tuo sukari, nigi tuo pressure. To sani odhi nyaka joma tindo bende yude. Ma bilion 4 no ok en pesa manyalo romo miyo jogi thieth yo makare. Mane momiyo iyudo ka gidhi kata na gidhi kore dispensary to gisiko mna ni yath onge kata gik mipimo gi godo onge. Minyalo yudo ka jowa mang'eny tho no wach mar pressure ni eri to gi sukari nikech ok giyud thieth yo makare. Yes, koro ka debe gi to serikal ne keto pesa no mondo wakony godo jogi eki nikech tuoche gi gin tuoche madren ma kionge pesa yo makare to ngima ni koro ngima ma onge. Ine ko neno nani inyalo dhi kababa. Twang'eyo ni sekta mar thieth kainya to jogo manitiere sekta mar thieth obed lakteche, obed nurses, obed kaka un achiel kuom jogo matiyo